Iwacho kanyo makarenya to kendo kapok wadhi yweyo penjo makamano bende madagom mar mondo mi apenji Dr. Fred Atoh. Bende untiere kod adiera ni omenda ni maderom bilion 4.3 ibro bed ka ichwalo no kata bedo ni un kaka lecturers wacho ni mano en omenda matin kendo wacho ni oyo wadwaro omenda te manyalo chopo kare mano dwaro mar medo wosara musebedo kuywago. Joyce, gima jopiny nyaka ng'e maler en ni ok inyal dhi e TV tiwacho ni pesa nyaka barua ma en ranyisi ni pesa ni nitie mar 4.3 billion ni to barua ni ok inyis ji to in iwuon miwache ni in ok in e treasury, in e Ministry of Education to gi dhogi komachielo tioro jotend mbalariany mondo chak diyo lecturers mondo dog e klas. Ka lweti koni wacho ni pesa ni nitie to lweti koni to ang'o miyo nyiso jotend mbalariany ni neuru ni jogo dog e klas by all means nyaka riembogi kanyalo riembgi. Man ere kama diera nitie. Keto kinyal nyisa ni pesa ni nitie to koni bi ichiwo report ichiwo ginene ichiwo directions ni make sure ni jogo dog e klas by all means. Mano onge honesty kanyo. Yeah, adiera onge kanyo. So wawacha diera mana ka waneno kama ineno ni koro e barua koro aluongo mondo warom kata mana urgently kech waseyudo barua ang'o dako seluongwa waseyudo barua koro biuru mondo walos wach ni pesa koro nitie ka iniri mana wach e TV to jomone giwuogo to pok iluongo mano ok en adier. Nyakwara Muge Jong adwa ni wakaw yweyo mokwongo e twak mar